Jaod bura ma Matayos Geoffrey Odanga koro dwaro mondo mi piny owacho oket ayanga kwan omenda mar somo mowinjore jonyuol bi chul ne skunde higa manyien e kinde ma jopuonjre donjo e gred mar 10. Odanga wacho ni kata kobedo ni duoko mag piny ma KJSEA nogol juma mokadho kod jatend migawo mar somo Migos Ogamba, jonyuol pod onge ler kotenore gi kwan omenda mowinjore gichul e kinde ma jopuonjre go biro donjo e skunde mag sekondari. Nowuoyo e skund primar mar Siteko bang' chiwo omenda mag dongruok ma osingo ne jonyuol bende ni kach ng'od bura mare oseketo ikruok makare mar biro neno ni somo dhi makare. Pesa ngapi watazohitajika kulipa? Kwingine tunaambiwa kwamba itakuwa ni zaidi ya shilingi zaidi ya 54,000 na kadhalika. Na hizo ni pesa nyingi sana kwa wazazi, kwa sababu serikali ilikuwa hapo nyuma ikigharimia kiwango kikubwa cha fedha. Kwa hivyo bado naiomba serikali ya kwamba iangalie huu mzigo ambao wazazi wanatarajiwa kuubeba. Isipofanya hivyo, watoto wengi watabaki nyumbani bila kwenda shule.